pim kacha tikuongi keti piny ikuongi loso kodi imi counseling biparo ni sani koro sa osechopo mo ka ng'ato dhi e pim mar kansa bende ber kikuongi kete piny mondi imi counseling mar mondo mi duoko kobiro obed marach obed maber to yie gi duoko kiko tho mapiyo. Yes, mano watimo kata mana sama uwene ng'ata mwa mikao specimen mwa wa suspect ni sama nyabedo gi cancerous cells to wakuongo watimo ne counseling malongo maber then gi family members ge. To wach mane bende openj kae gino mabende tend na loch gwenge kata sirikal ma loch gwenge mar ukuketo maino mar giege kedo kod kansa in kaka daktari ang'eyo ni pono ni wuotho kuonde mopogore pacho kae bende sani koro nitiere kuonde mag pimo kod thiedho kansa machiegni kod jopiny mondo ponono gipogre kod wuodhe mabor nikech chon wang'eyo ni kar thiedho kod pimo kansa nen mana Kenyatta bore Nairobi ka mane miyo ji garama mathoth sani bende osekel gi machiegni ne jopiny to ere kaka mano biro konyo kinde mabiro mbele. Exactly, gisetemo lakini pok obedo ahinya nikech iyudo ka Kisumu kucho wan mana gi karibu osiptende ariyo kende mani kode then Homabay be nyocha ka gikete iyudo ka mostly sani thoth ji ne biro ga either Nairobi kata ji dhi Eldoret Moi Teaching and Referral. Koro sani jo county government aneno ka gitemo nikech ng'eni mashinde mag pimo kansa gi then gi personnel manyalo run these machines gin ga very expensive nikech thoth ji non in the class ma ji nokondho osomo gi oncology ni thoth ji nodhi mane yore moko mag thieth koro ng'eni kansa en gima koro odonje Kenya ka machiegni koro mino ka ji odonje sani koro ji chako some nikech specialist mage ni pod gitin ahinya Kenya ka omiyo neno ka mashinde gi kobiro kata ng'at manyalo operate gi malong'o pod onge koro wada ni county government at least gitem tero ji training kata mana exchange program e pinje maoko kuno mag mashinde go ae mondo ji obed gi lony mag tiyo gi mashinde gi mondo ji okony jowa kamano. Erokamano ahinya.